Nyom nya kwari, won nya ko poko won enor, e ta ko na nyom ko da ko mor. Won to nge da ko. Ta se du ne benge ma ti ya. Ma ge ran mo ki. Ka tek twen lwen. Ka tek twen lwen Japolo ka wunu ka wuni. Ta sa che ka wunu ka tek lwen. Ka tek lwen Japolo ka wuni. Hey Manukola, I was in Malawi. Then the president of Namibia called me to send me. I need you again. Bende, okone da odala kai. Odagi ko yedi. Baba bisa ni le buta all the time. They understand chodo. In koro in. Wala no nego ne. Angale photo we enjoy life. Life the current here. Only the man made life pura kama nagela. Para kwa sari ko da beni ada ngunda de la ta ko to tonka. Mano mana ka to. No okodon o mano to o temro. That's what. Ine no gwengi. Adano kinyi kukinyi ikwano gwen achiel kachiel. Ikwana ngowa. Gweno kachiel achiel. Ha? Molo to ineno nitie nyamin puon makani. Nyamin puon ni okasene ne kai daladi. Kato ubeni ni puon ko lal to yin ka tineno. Ungi ni mabro chod. Akoni biro ko maber kitindi non. Aina. Yani inya biro mi dawna. Gik matimo de magi maga gwen maga gik mara mara. Kikilor ka yule gilaso kwe lor. Kidon. Bedina kuma de. Achich ku. Niti mo mara na char mo chali ka ra char mo cha dopoto. Ine no cho char ni. Ra char ni. Ni che jolo tong. Kika wije ni tong la. Nitie. Ha? Nitie. Kita ni te kama miguel. Buena rito, buen pelo, gaito. Ya. Dengeria bo. Dalo kinya bilu kikui. Ngata mahero. Kinya bilu kikui dala. Wewe kaa ne kofia karibu dakika chache. Wewe kaa kofia. Dengeria mo ngamayo. Karena gua mari mate. San ko adong lagi nyate kende. Aku gara mana Si. Ya kwa dala ya dek masini ko kanno kizibilo mor. Angu se chwanya tena. Waru. Hey. Allah, no me bacho. Well, I'm very sad. In fact, I think I'm going to tell Maranguro, Mardiel, Maramba, Madian, hang myself. I'm going to tell Maranguro. Angumo sadi. Ano zero, Mababo said that I need to do a decade. Quarunja, and you say, Luapa, no one. Waru, manna from heaven. My do we my arrow, Winnie, an engineer. Part-time job not muchari. Hey. Oh, I know. Man to teach you teach. What are you going to do? Hey. Koro kwaru, wali no biru ka kionge. Mangana ni obiro gosiep ne maroka. Ni koro kawa. Kwaru baba no rembo ngane. Awro rembo nam. Ni ko roja muchari. Ni kengano buro losa. Ni kengano buro nega. An ndaka chieng no. Kwaru rebe ne madoko kata kongo ma me. Kikitem. Kwaru rebe ni rivayala chikira di manyu rivayala mato. Wewe kimjolo kama. Wewe kimjolo kama. Kwa rivayala bola onge fe. Na siku yo siro ni aye bichimo kumilima wa aye. Nyasaye biru kelo ngwet. Nyasaye biru kelo ngwan. Nyasaye biru kelo ber. Koro gimono no mona dera. Eni wach Raila. Kana Raila be ko ido telo king. Ta dera next day. Adina witness tel mana. Man right. Ibinjo sino nyakwara. An ko ruwa ngewi matema. An ko ruwa ngamarie. An ko ruwa ngamusichu. Munge maber ni antati. Ibinja kata ka gadhi independent dhitati. Kata ka kadhi gikura dhitati. Idi ka ko. Dhitati. Ha? Kata de. Ye dhitati ya. Ye dhitati. Andu gima ola giju yokura. Niji dwara sate. Hello. We go to the car chele. Kuri winju. Dhitati. Inyakwara mahero. To awinju akani. Winju ga rodanga. Ko san mabija ngoya. Ha? Tell me to get. You're very Japolo. You're very Japolo because you tell them to get a look at. Even just say, where Wakungo walk a money with tea quite funny. Echoing equal the watching. Call. Gimaduaro.
Japolo chwanya. Kira chwanyora. Giro me chwanyora. Ni welo nyalo biro laka. To tamruok otamore ni ni welo dogi. Oriebo welo. Gino rachna kabisa kwaru. In fact an get me gima dongo. Hey. Bueno, si ngatruget manga ngatruget kagima get mare. Debi ya wan gonna take one get maonge. Hey. Anko kinyawo na my love. My beloved husband. Man swear go altar. Eh? Martin can in pain or in sickness. Till death do us part. Iba worry about asu. Hey. Hey. Huh? Man, na ko pera ni mo ko le. Me mo ni dala ka mi ko. Hey! Kabeli ginaje mo kami. Kami buat hangri tu dah ni nama nak. Okey. Ani tu gani. Au. Romera tu go. Oh, mau tu kan. Anya rokok. Orne poco te lo mera, ya por hotel. Orne poco te. Ya te lo miro un poquito más vodka. Dilo me la veo con. Me la veo con Osir. Osir, ma giwe lo manchi wacho. Ruma jo da bana nyisi mana ba wore mo tama wasi. O me la bedu. Bedu kama. Kono ayu. Ana mayaro dwara ko sunyu chu dwaro nyaka Japolo mawuon nyaka e. Nyaka wadwar ngama no kendo. Nyaka piny fasi. Ko moni an mawuoyo. To ne joma ndugu danjo kama nchi mudwaro nyaka uket mo. Sir, adwa peji gi muolo. Nyakwara ini ng'e gimeche mondo dalaka. Ere ng'ama dwa ng'awo ni kotika. Muticho ne. Muticho ni amia. Mera. In wikelo muticho ni. Kijana ni nigi tabia mane? Jokwath ka yiego jokwath kana buda moni kaligana komondi kana jakwath buda moni ka jakwath wach nagi moriere tiyo jakwath kanisa to kijana ni iluongo no ticho wan kode kanisa nikech kaka koro atagi kanisa kacha kama kata kano nyisa ni mondo akele wuoth kama yo nikech ong'ama ondisore nwaringo nokoyudi daladien mabende to wayudi kendo wanyalo komanero kawa nikech kono ng'ama ondisore omera ne bede mos mano nyakwara ok tiluogo kamano ok tiluoro go mera Loro jaduo. Ticho gini mibiro ni dwa hero ni dwa kawo nyathina ndong Koro sani abiro maber. Itiyo kanyo Sani koro michari nabiro kae by that time natiyo michari. To koro kana awacho ne wuona se natiyo michari koro weche nadhi matek. Koro nodok chula. Koro sani aduka koro an gangari an gi pesa. Bichoro kuoyo in mikele kane uchal nade be utegno ofu mwana gi pesa wach na pesa ni makoro tike wanje dunyo nyono ga tiyo de odogo tiyo ma yani maduong en mwandu kichan gima tek yathina sepuonjo ma setiyo matek nathina chamo chiemo pile kae omiyo gima dang atim Agolwe te bora
Ngaira o iko moni gino kimi ya to be imi ya gimu cake okadwa ni mi ya gimu cake iwinja aje dumina kama ngama bedo lo chu ngama do chu ngini nyaka dwok pesa nyathima nyako ni masipunju mangeni koro ka pesa cha kudu wachiel ka chiel ka koro ara chamo medo chamo to ngini Otegi na chwadi alufadi. Ya, ka ne wase wacho ni uwacho gi nga uwacho wacho ka giwo nyako ne mano rembo girunge moko madongo dongo. Iwinjo ne koro kamul pesa do na pesa lo maber kuongi kan pesa no kana pesa na wingo iwinjo pesa ni no pesa na puro yin koro bere mus pesa na bro ka ba oksari Sale. Aya. Sale. Ando madigo sale. In what? Somebody go sale chao. Sale. A page. Okili you age chimoro ni nyithindo ngane yo yelmu timo lu ticho ni chan. Waru okabe yuak makaran mati konyo titum charo kabe yuak. Karena adi mana konyo lo ba ito ka yuak. Iwijo. Bora no. Okiwe pesa kende. Un gdo. Ticho in gdo. Do. Un gdo. Do kwan go makori ger mana ku. Kunde. Osiro. Apenji mugi kapo kadoki lo che. Katara pokari sivgi moro. Guru manju biu kai moriamo hawi machalo kama. En kanisani. Ana ke kumenti bokada kada kumenti. Samane wuru dao no wachango. Samano dao manoriamo welo. Baba no ni kyo tichori ya kuchari ni kengane bro losa kengane di ngada small and large intestine mana akero tiche bakia akia ngogik mangeny makado ka par gik mo mo ko be. Oh. Iru woyo. Dong na another man are do de nam do ge do chuni. Kwaru, what is wrong with your phone? That is lots of do de now. Yo mabanda. Kilo kisimu. Umera mia 1000 kanyero command kapo katieko. Yo mabanda ngeny. Iwi yo kasimu yuwa mia 1000. Mane mia mana mama sambla. Mama 1000 kebe dwaro kadwa pesa mangi komi. No. 1000 kebe dwaro. 1000 kebe dwaro. Mae kene mkungwa tulo wope. Mondeka ngeni bibi dora mabe. Say straight say. Hey. Honey. Honey. Pora choko pesa kumora. Okero weche mang'eny kira ngowa pora choko pesa kumora. Mano 1000. Mari. Ikoli wuru no wacho nango. Wuru ne dawo ni jogi otiyo ko marach muchari kuno ero to kila ng'ato chomo. Do mano tich. Bora pesa. Magara chimuro kada ko poni koro nyase okawe. Ile semana free of charge. Japolo no ema nyasaye kada okawe. To idhi konye kuno. Idhi bedo gi wuru no idhi bedo gi baki no nango. Background minyalo wuogo kod jogi mondo kony bago. Iki kano ene muchari kuno. Wan beno konywagi. Wago mana ero kamano nikech nyasaye okaw no ng'amoneno nyasaye okaw no Japolo. Okman. Unakuduka? Ndio maana ngoja polo wewe. Unakuduka? Baba Benemos. Uchakuduka? Ndio maana ngoja hiyo. Koro wan maber. Ticho. Ichakiduka? Koro wan maber. Unaber kama? Baba. Unaber kimochari, unaber kimahiti. Baba ne awenya tena manyuolo. Benemos. Hivi oticho. Kongemia pesa nako mondi. Mondo sasa wewe sasa. Pesa vipi? Koro uye kwa. Mia pesa. Mia pesa wako mode makeleweta. Apenji. Kongemia pesa na makomodi eleweta. Baba mwigo usije kwa pesa. Igo mia pesa nate. Mia pesa nate. Baba. Mia pesa igo. Go. Mera pesa. Fora kuoka uono. Mera pesa. Makukoda. Ticho. Japolo. Sino dojo. Nazo jina. Japolo. Ochina ubiri muno yake mame. Sino. Nasi kweli kusonga kweli. Binge merema mango sero. Mkorange merema. Binge merema mango. Binge gimote morena. Kanye. Osero. Dojo. Aungu kamadia ka uono. Yani yogi podu wangi techa. Wangi mama wewe. Ochina mabe muti muche bora pesa. Nini mane mukika. Nyaona wewe. Edo akao nyithino mati muchari. Gise mia 4000. Kuro kodong 3000 no gimera koki gogi.
Chama pesa ma 4,000. Chama. Hey. Osino nyathina ok nyal dhi kamarach. Adi. Gik moko ariyo ok dang' awit dichiel. Mane yuzo to kendo. Ok dang' awit title mara ma Japolo, kachak awit Osiro. Anadi. Osiro. Ha? Iye kwa. Gima timore na ok ne Osiro. In fact. Ichwang' man guselu pogore. Osiro. In fact, I have been... Osiro. Iwe na nyakwa. Omera. Benefit na kumepinga kila mmoja no selonya. Ang'eyo. Anyalo go ng'ato kaka. Ang'eyo no selonya. Ang'eyo no selonya. Dongo burungu. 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 Ang'eyo burungu. Burungu wangeyo. Burungu wangeyo. Burungu kan kwaru. We kill wamema. Kwaru burungu no biri mana kan gichwara ni. Burungu na wan burungu ne ntonge mag pasta. Kora kasara me kora kaso. Kasara lwena. Kasara ka ukombe jero kusero. Toke betamba chamu manya jeko ukiri. Abro chamu. My property. Abro chamu. Osero ngano wa uruke. Kate ko leo kama ninyo los na kom. Para nyolo asarani dichuo. Ninyo nyako ndo ikendo. Ninyo nyako. Dimama chuko diong. Ninyo nyako. Dimama chuko diong ke waina. Nyathina. Ai bwana. Waina. Waina. Dikome die. Dikome die. Osiro ndo jaga. Jaga. Wa jaga. Now, Igo toka ka gibese. Igo toka gibese. Ima ku. Si dojo. Ai dojo. Ai. Japolo. Ibo makuru. Dojo. Ibu ko ina yatima nyako. Kaya yatima huoi. Hey! Dakubedi, karulua. Dakubedi neno ina bukudwa nwa. I'm no more Japolo. For 3 months, I'm no more Japolo. For 3 months, I'm kakinanani. I'm kolo ananan. Kutema. Hey! Okune mabel kabisa. Ngamado alwe ngurubi. Gima wacho sani agati nyapena manyolo. Nyetumbi no muti, magimo dio pesa kumome honge, odo akao. Iko pesa. Kazini nyono kenyo muchani. Asu kibiro ka ochema na selemu. Karmono gimanya gisimu gingena angisira. Kuka kibiro. Hey! Ya ukuneya. Okuneya. Hey! Allah. Hey! Baba na kondi dirita ka wonde na. Dirita de na no lungen. Dingena do no manduna. Dingena anu wodi maduong. Dingena anu wodi maduong. Kero dingena do ro la teacher. Kero dingena teko mano. For 3 months. For 3 months. Kapu kado. Hey. Ubro na no mateko ka. Ara nyaka yuda teacher. Ugubunge ya. Pana waluku.